dhi lokore koro kudhi luongo gi kaka guests nikech ing'eni kondik ng'ato ni chief guest mheshimiwa Trevor Ombija e chief guest ka donje kanisa sa Harambee to an e chief guest kendo kad be ji te oneno ka an e chief guest iwe mokiluonga to an e chief guest be Harambee mari sami timo Harambee kata mar gero kanisa kata mar ng'iewo lowo kata mar loso weche mamoko ma kanisa kata lungi mana ni chief of chief guest tibiro e od Nyasaye waluongi sani monego waluongi to kikibi ko kigo nduru kod turumbeta akelo ane makelo mang'eny moingo ji duto kawacho mano onge to namba 2 choko kata obed mana jasiasa no pesa ne ok dhi romo en mana ni obugo ji kendo jomoko bende nyalo biro godo mabugowa tigeni mano sa Harambee Trevor kaka nawacho mokwongo mano sa Harambee to chieng' Jumapil miyalo wach Nyasaye e wi sunagogi the answer is no mok wil to kendo gima kendo aseneno Trevor kuom josiasa en mang'eny kata kokelo pesa tiyudo koriambo sani akelonu 400,000 tadhi med 800,000 to okomedi moko bosegolo chek to chegno ok dhi dongo aidha iyudo simo makoni ni chega no ero pod gira moro lewo matin wane matin to samoro iketo chek bounce to bounce kigone simo okomaki igone simo awuoyo kuom gima saneno to moko be nitie mabiro to wacho ni okawuotho maber ahinya miane na change kanyo kuom pesa mosebiro go eko mondo ati godo adhi duokonu ok odwoki Trevor en miriambo kod ukora mang'eny kori winjo sa Harambee en Harambee to nyaka wapog mano clearly kod sa mar dolo ok onego jasiasa okal e nyim ak mar Nyasaye ak no nego nga ji to sama ng'ato chikore dwanyore nyime okaw kuong ma mokia ok onego kendo anyalo wacho ni samoro wan kaka joyalo waserem onego puonjgi ni gimi kale nyime ni opogore kod tugo moko minyalo tuge thum kata minyalo chikore godo kuonde ma olima nditi goye opogore Pastor ka koro waweyo wach